maber ma uyuago ni Dr. Onyango Stephen ka intiere studio maru e county ma Kisumu. Chudo maber ma jopuonj mbalariany yuago en mar pesa di allowance mano ma jopuonj mbalariany yuago ma sani koro miyo ni pod untiere ng'anyo en mano mar pesa di nikech wacho ni koko chop dwaro gu to onge dok e klas. Chudo maber ne mudwaro en chudo mar pesa di allowance en mar pesa di maber ma komiu to koro nyalo bedo satisfied wach ni an to koro antie maber we koro adhi apuonj katek. Dr. Stephen. Pesa mwadwaro to bok wadwa pesa mang'eny ahinya. Wadwaro mana ni kikao kuom ranyisi Maseno University kama ntiere. Commuter allowance michulowa en pesa manomiwa 2013, higa 2013. Koro CBA ma 2013-2017 mane commuter allowance michulo nyaka kawuono karibu higni 13. To fuel kaning'iewe higa 2013 karibu osegore didek ding'wen nyaka kawuono. Koro wadwaro mana ni gi harmonize allowances gi mondo omach gima imiyo be jomamoko. Chulo bende luore gi kiwango mar somo mar ng'ato. To konen maber ni a professor ichulo pesa mimiyo basic salary mar a professor. Kikao kata mana entertainment allowance mar speaker mar parliament iyudo no ingo basic salary mar professor. Koro magi bro wacho ni Ochulwa bere pesa maluore gi tich mwatimo gi somo bende mag jok matiye mbalariany. To kendo wachiwo proposal. Okwa buoga gi values mamekwa. Kaka sani nwachiwo proposal wang'iyo gima wayudo sani to wang'iyo to jotich mamoko no med percent maromo nade. Atamalo maromo nade. Koro wambe mane kaka waloso proposal marwa. Koro pesa mwadwaro kwadwaro pesa ma nyalo miyo wadogi to wadano miwa pesa ma a professor yud pesa moingo kata gima president yudo. Mano to nyalo morwa kabisa. To samoro ginyalo ywak ni mano gionge godo. Koro wadani kano mi jotich mamoko no migi kinde atamalo 10 nyaka atamalo 16 wambe mane gimwadwaro. To mano be gima notim kata higa mokalo. Nochiw 10% mano mi jotich mamoko ema wambe no medwa. Koro okwadwa dhi oko mar gima no miji. Kane miyo jotich serikal mamoko jopuonj no mi 16% wambe mane mimiwa. To harmonize allowances gi mondo kikwa bede gi situation ma university kae iyudo ni Maseno nyalo chulo msara kawuono, university Nairobi biro chulo tarik 10, kila ng'ato timo gima dwaro. To mano be mokelo tabu mantiere gi. Koro wadwa ni omedwa pesa to ket gi machalre. Maok ni ng'ama ni just bondo ichulo commuter 20,000, ng'ama ni Masinde Muliro ichulo 10,000, ng'ama ni Tom Mboya samoro ok chul pesa no. Magi gik modwa ni mondo wa harmonize. Koro CBA modwaro manyien ni gima duong' en harmonizing allowances gi. To house allowance bende mwayudo sani en allowances manomiwa 2013. Nyaka kawuono pok omed house allowance. Koro imagine no medi pesa no tidhi e ot idak Nairobi ichulo ot kata 30,000. To mane pesa manomiyi. Landlord samoro semedo pesa nyaka kawuono pok gimedo mago. Koro wano kodwa pesa mang'eny. Wadwa mani proposal mane wamiyo gicha wabed piny wawinjre to gi harmonize allowances go, gimed gimore house allowance, gimedwa pesa e basic allowance kaka no med jomoko, gichulwa gopwa cha, wabro dok e class, wanyama duo kendo gomo 2029 kopo wabro dwaro manyien. Mano e gima kama wachunge sani. Erokamano.